Wadhi nyime kama riwruok mar Gavanas dwaro mondo mi migawo mar thieth olok chike mag kuma mar thieth mar SHA mondo mi ute thieth mag level 2 kata dispensaries thuolo mar chiwo thieth ne mine mayach e kinde ma gikonyore. Mane giyango e kinde romo mane okelo jokanyo mag sekta mar thieth e nyasi mar keto ayanga chenro mar chako tiyo kanyakla kaka counties maduto e pacho ka e duoko piny kwan mar mine kod nyithindo mawito ngimagi e kinde ma inyuologie. Kaluwore gi ripot ma ochiwi e nyasino, higani kende mine 1,000 osewito ngimagi kanyuol ka nyithindo 20,000 to osewito ngimagi kinyuologi. Judith Omondi nitie kod ler mathoth. E higa achiel mar SHA e pacho ka, bang' dara yanga koa e okumba mar thieth machon mar NHIF, paro ma opogore osebedo ka wuok e wi lokruoge ma owinjo ketie okumbani. Kawuono riwruok mar Gavanas owuoyo e dol achiel mar dwaro mondo mi tim lokruok kendo migi thuolo mar chiwo thieth ne mine mayach kendo manyalo bedo kod dwaro mar konyore e ute thieth mag level 2 kata dispensary kaka ne oriko e ni okumba mar thieth machon mar NHIF. Eliminating the dispensaries as one of the centers that we can allow our mothers to give birth and be paid by SHA. Seriously need, as Governor Khalida said, for the ministry and SHA to reconsider that position, because they say that it is in the law, and I believe that law was not made, man was not made for the law. It is a law that was made for man, and therefore they have to change that because it is completely not working, and that is why those healthy indicators are coming down. E chike mag SHA, level 2 oket kaka kar thieth ma ji limo to dok pacho, kendo ko winjo bed kod otanda mag nindo. Kata kamano, Gavanas koni e gwenge magi e ute thieth machiegni gi ji, kendo nikech chike mag SHA, thoth mine koro nyuol pacho, okang' ma Kenya ne osegoyo higni 5 ma okalo. For us in Mandera, a dispensary is a very important facility for us. Dispensary, the border of Ethiopia in Mandera North or in Mandera West is Gavanas and Nairobi Hospital of Mandera. The issue of SHA should not be politicized. You can fake any other disease, but I don't see anyone faking pregnancy. Because pregnancy has a product that are visible, which is a baby and a happy mother. Kopogore kod weche mag ute thieth, bende jokanyo mag riwruogni koni nitie aput mar mine ma okumba mar thieth mar SHA oseweyo chien kendo hinyore e kinde mag nyuol, magi gin nyiri mapok ochopo higni 18, kata kamano bedo mayach ka achiel gi mago maonge kod opande. Magi joma Gavanas koni owinjo many kaka nyalo yudo thieth e yo mayot ka okalo e okumba mar thieth mar SHA ma ok oridne gi chike. Transition from the Linda Mama program to a more complex SHA system has restricted access to maternal health care services. Further, a significant number of primary health care facilities are yet to receive their PHC funds. Why have the indicators gone down? Why are less people delivering in the hospital? Why are we seeing more maternal mortality and yet the money is increasing? You have left out the indigents, the under 18s, the guys who don't have ID cards. They're now scared because they go to the hospital, they will be locked. It's all over in the newspaper. It's not rocket science. E report ma oketa ayanga e romoni, higani kende ma oheo mine 1,000 osewito ngimagi e pacho ka nyithindo ma inyuolo ma oheo 20,000 bende osewito ngimagi. Ka report mar migawo mar thieth, to yango ni higa ka higa, piny Kenya wito mahawa 600 mar mine kod nyithindo mahawa 34 e nyuol. Judith Omondi, Ramogi TV. Mbalariany duto e imbo mar